Dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mugejo, mana kaka ineno mae jafwambo marwa ma bende wadwa tudore godo gi sani, Simfros Okinda, ka bende entiere e gwengego mag Embakasi. Simfros, kiwinja gi sani, inyalo mana nyisa ni intiere e kar chung' od bura mane Embakasi kono, to nyaka sani chenro mar luto ombulu chalo nade, chal mar arita kwe to chalo nade, to ponono jogo ma osewuok oko mar luto ombulu hikgi wanyalo wacho ni gin jogo mantiere e kind higni kaka mage? Erokamano ahinya, Joyce Oduor. Mana kaka iwacho, wantiere kar chung' od bura mar Embakasi East. Embakasi East en achiel kuom kuonde chung' od buche 17 e kaunti ma Nairobi, ka bende otelne koda jaod bura masani mano Babu Owino. Bende Embakasi East nitiere koda wards madirom 5 kama oting'o Upper Savannah, Lower Savannah, oting'o Embakasi, kaeto oting'o Matopeni kaachiel koda Miang'o. Gie sani wantiere e Upper Savannah, kama bende gima timore, Joyce, en ni kaeri kata king'iyo to ombulu dhi nyime oko ma oket mana tents ma bende chenro no dhi nyime. Kata king'iyo kamano, IEBC ne owacho ni chenro machalo kamaeri ne onego bed ni dhi nyime e kanisa ma bende nitiere machiegni kae, ma od lemo mar Pefa Donholm. Bende wasetemo penjo ni to en ang'o momiyo koro chenro machalo kamaeri obag oko, kata kamano pok wayudo duoko ahinya ahinya kowuok e kanisa, kaluwore ni onge ng'ato ang'ata mantie kanyo nikech od lemo noero gie sani olor. Kata kamano watemo loso kod apisas mag IEBC ma bende wacho ni ok ging'eyo gima ne otimore, kata kamano luoro margi bedo e arita kwe mar gigo eko mag ombulu ma bende koro gin godo oko gi luoro. Luoro nitiere ni poni odhiambo ochopo to biro bedo negi matek mar neno ni otese mag ombulu obedo makare. Abiro kawo thuolo nieri mar loso kod achiel kuom jogo ombulu ma bende osetimo kamano mondo onyiswa ni to odiochieng' ma kawuono chenro no chal nade, pogruok mare gi kinde mosego ombulu chalo nade. Machiegni. Erokamano. Chak gi nyingi kasto inyiswa ni kawuono chalo nade. An iluonga ni Calvin Sochieng'. Kawuono ayudo ka line ok ji ng'eny ahinya kaluwore gi previous election kuma nagoyo ombulu. Line ji tin kendo ok odhi marach, ji dhi mapiyo, lakini seche ma wabiro mokwongo ne nitiere kasoro mane machine no nigodo. To mwabedo gimoro dakika moro madhi 40, 30 kamaendi, but nolose mapiyo kendo bang'e no to aneno ka wadhi adhiya mbele gi kura mayot kendo ji go kura mayom, onge koko kata matin. Erokamano. Pogruok mane mineno e kind yiero masani gi yiero mosekalo misebetie? Pogruok onge maduong' nikech asegoyo nago kura Kibira mokwongo kanogo by election pod watiyo gi kit ni, to gi sani bende aneno anena ka gichalre, en mana ni kaendi ji thin, ok ji ok ng'eny ahinya kaka ma higa 2017 mane watimo cha. Erokamano. Geno mari bang' koro iseluto ombulu, in gi geno mane? Geno marwa en ni walokre rambulu bang' kiny. Erokamano ahinya. Mano ting'e ni koro kindene nosekalo. Joyce, mana kaka iwinjo, nadhi wuo gi ng'at moro ma bende pok oluto ombulu mondo onyiswa ni to ang'o momiyo noneno mar kawo chenro mar biro mane wang'o nyango sani, to pogruok mane ma bende oseneno kaachiel koda geno mare. Machiegni, ichako gi nyingi. Nyinga iluonga ni Veronica Atieno Yunga. Yeah. Erokamano, Veronica. Ang'o momiyo iyiero sani mar chopo kar luto ombulu kopogore gokinyi kata ang' midhiambo kaka ng'eny jo Kenya timo? Oh, nakawo kura koni lakini nawilo dak. Koro nawuok mabor. Idwa dhi kumoro. Ya, ok nanyal manage biro Inobserve. gokinyi. Koro awacho Kose ni urgent? adini nitie gik ma nyaka ne anini mondi. Inobserve. Eka awacho ni kaseshughulika lakini then koro abiro abira. Koro time ma kawuono en na mar nini kata ka ok sadi lakini en sama aseyango manyaka a make sure ni aling'o ombulu mara. Ang'o ma mijing'o mane ma in go Kitu mar luto inaweza ombulu ha. kawuono? Live view. Ya, nyaka ya, nikech ahero piny Jeff mara. ana interview nani? Ya, kuom chik gi sheria ombulu en gima nyaka ng'ato ling'i. Ya, ling'o nyaka waling'i en kuom chik nikech we must obey the law, en chik mar piny, wan ema wayiero jotendwa gi. Ya, piny en, ya, ka wayierogi, ya, to en haki marwa bende nyaka ng'ato ka ng'ato nyaka ling' ombulu nikech kaka nasekawo ombulu ok anyal bet kod nikech I feel kata guilty ni mano is like, yeah, it's not good. Wachore ni kawuono ji matin kende mowuok oko. Ang'o ma dinyis joma pok owuok mar biro luto ombulu nikech sa koro dhi? Oh, joma pok obiro. Ya, ing'e ni jomoko kaka awinjo kaka kaheriam kama okie cha, awinjo ka thoth jomoko wacho ni Ati ni kochopo godhiambo ga to line tin ga. Ya, gokinyi like saa 11 kanyo, saa 10 kanyo, saa 12 line be tin. To kochopo godiechieng' to line otimre nadi? Koro jomoko nitie mawacho ni pod gidwa timo 1 2 3, then gibiro biro godhiambo. Koro wan gi geno. Erokamano ahinya. Joyce, mana kaka isewinjo ne wawacho ni kanisa to pod olor, ok wang'eyo kaka IEBC biro neno ni mwandu kata gigo eko mag ombulu orit e yo makare kaluwore ni chenro ni nonego bed ni timore e od lemo ni eri. Kata kamano mano gimopogore gi gima timore gi e sani. Kata kamano giwacho ni chenro dhi e yo makare kendo geno margi en ni onge gimoro amora ma wang' ne choch chenro machalo kamano. Ka ok kamano, ka dipo ni in gi penjo, ang' ami thuolo ni eri Joyce. Simfros, kata obedo ni jodak kata jogo mabende apisas mag IEBC mabende tayo chenro mag yiero ka nitiere kod luoro ewi arita mag gigo mabende kata magitiyo godo e luto ombulu. Be nitiere kata kwan obila adi mabende oket kanyo kama giluto ombulu odiochieng' ma kawuono, kata obedo ni chenro koro opogore, kopogore kod luto ombulu kata tiyo koda kanisa kata kaka kanyo mabende onego bed ni jo ji luto ombulu to sani koro gin oko. Bende nitiere obila mabende oket kanyo to gin adi monego bed ni neno ni arita obedo e yo makare? Ni obila morwako uniforms kata lepgi mag tich gi sani maseneno to dirom kanyo. Obila ma kwan gi ok tin ne 4 ma oting'o apisas mowuok e migepe mopogore opogore. Kata kamano kana achako okinyi mana wuoyo kane antiere e gwenge go mar alwora no ero mar Kibra, nawacho ni nenore ni kinde ni obila kata apisas mag arita to koro keti mago ma ok orwako lepgi mag tich, manyiso ni tek mar mondo mi ipog kind obila koda jomamoko ma bende ok gin obila kaluwore ni ok girwako lepgi mag tich. Kata kamano gi kwe manitiere kaeri nenore ni en kama orit makare kendo koko moro amora kata chochni moro amora pok onenie. Geno marwa en ni kopogore kod obila 4 kata 5 mabende nenore kochung' kaeri, nenore ni nitiere obila mamoko mabende koro ok orwako lepgi mag tich, mano kaluwore koda kwe mabende nitiere kaeri. Joyce. Erokamano ahinya Simfros Okinda. Ka intiere kar chung' od bura ma Embakasi East mano bore Nairobi kae, med luwonwa kaka chenro mar luto ombulu dhi nyime e Embakasi kono, kendo wabiro medo tudre kodi ichiwnwa cha kata ler mar wach kaluwore ni jo Kenya mathoth kawuono oketo wang'gi mar